Nyakorom gajuang dakika en prario koda chiel tuk sa chiel marukinyi gisani nyakorom gajuang arwakini machigni ma ene twake chenro marupinyi kinyakaram nang'iyo toka kanyo ineno lemo mopogore opogore moko kuom gi dibed ni setiyo godo nyakorom gajuang moko kuom gi bede dibed ni intiere godo e ot kanyo omiyo kiny ma kawuono ber kwalose e chiemo makare e kinde mag sikuku mana kaparo ni kawuono chieng' tarik 15 nyakorom gajuang mar mondo mi ochop Christmas wadong' mana gi ndalo 10 kende to jogo eko mabende samoro rito giko higa mano mar mondo mi gibede nyasi mano mar New Year ndalo odong' mana 16 kende koro ndalo medo ringo tekine mabende ndalo medo ringo nwanyisi motelo kwa nwachako chenro makawuono ni ma e chenro mogik mano e higa mano mar 2023 donge bede ber kwa puonji chiemo manek bene e chamo to bede chiemo makare e kinde gi mag sikuku ang'ini moko kuom ubro bedo gi welo samoro ubro bedo ka wuodhe maboyo boyo ere kaka wanyalo chamo chiemo makare omiyo ponono ni nitiere gi ote moramora lai magwa magote machokare adeka uchiel nono mbui mar Facebook YouTube iyudowa achiel kachiel antiere gi wendo nyakorom gajuang mowinjore gi twak makama wendo mantiere godo nyinge Mary Leila Aluoch jalony mar chiemo makare arwakini machiegni erokamano amor mar choponi ka nyalo mana nyisa ni Mary Leila en ng'a iluonga ni Mary Leila anya ugenya to a nutritionist alol iweche chiemo mana onego bedni wachamo especially sani kwa donjo sikuku wan gi tendency ma iluongo wa kumoro wacham mae wachopo kuma pengine nitie chiemo ma pok waneno seche mang'eny in tempted idwa ni kik gik moko te karachiel koro kawuono an kae atemo puonjou kaka onego bedu approach chiemo ndalo sikuku ni mana kamano Mary kata mana kwa chako Mary Leila mana kwa chako chiemo makare nang'o nikech samoro wana nyalo penjo ni chiemo makare kare nang'o in a nutshell kota in the simplest term ahero tiyo gi gimo luongo ni plate count model koro i plate count model nwani wan gi san koro isandi no watemo ni gik moko kaka alode obed mang'eny kanyo nikech kin ga alode mang'eny konyo control kata kiketo carbohydrates nino kanyo wawach ni mano en kuon kata chapat kata mchele konyo control kaka carbohydrates no donjo especially en applicable i jok man gi tuoche kaka diabetes nikech onego bedni gi control kaka skar mantiere in carbohydrates no donjo i rembi koro ahero tiyo gi plate count model no koro plate count model wan gi carbohydrates kanyo mago gin chiemo ma konyo mi teko mago gin kuon mchele chapat then wan gi alode koro alode onego bedni gibedo mang'eny kanyo alafu wan gi chiemo makonyo gero dendwa mago gin proteins wawach no omena rech ringo alia any type of protein waketo kanyo koro mano e plate count model wa koro kuma mora ma sikuku an yudie tem mang'eny ki half sandi no obed galode mang'eny tipani mana bede protein bra nikech ang'eni mage kinde ma koro ji wang'o diela nitiere rombo nitiere dhiang' ji ochinjo koro watema practice gimo waluongo ni discipline self discipline kata kidwa ni cham ringanguro kanyo diel kanyo ringon kanyo idwa ni cham gi karachiel wa practice small frequent meals wawacho ni maybe idwa ni dhi round adek ni sawa lakini round adek go temni kau chiemo matin ken kuondi en kuon matin kanyo ken alot wan galodi kanyo alafu round 1 maybe en diel round 2 kidwaro so enena small frequent meals iyudo ni bang chieng' no kata bang higa skukuni I end up kikao a healthy meal kikwa overeat makoro be jok manigi discipline lakini mana kaka jalonyo weche mag chiemo makare mera kena manyalo timore kinde mabende koro ng'ato chamo samoro mana kaka isewacho nek beni wachama lode mathoth gimomiyo ni kata mno wakelo picha mantiere kata mnito kwa kanyo mar mondo mi ogando ne kit chiemo mopogore mabende nyalo chamo amanyalo timore ka wachamo ringo mang'eny ma samoro hingo kata mna lot kaka iwacho
gihero wachoni too much of anything is not Dangerous, good. It's dangerous, yes. Kata too much of ringo no oken maber. Nikech ani yud kichamo ringo, digestion takes place very slowly compared to ngat machamo alode. Alode digestion takes place so fast, so you don't dendi cow minerals maber idendi. Lakini gik moko kaka ringo, type different ma ringo idendi, ichamo gi karachiel. Koro digestion dhi take place slowly. You don't ani get ani yudre gi symptoms kaka choni dhi bedo matek, ibedo gi gas mang'eny ibedo gi mano in constipation, ibedo gi gas mang'eny ibedo gi indigestion. Koro iyudo ni ikelo chandruok moko mano na dier ni kinde ka kinde karamna ka ng'ato chamo ringo mang'eny ahinya mago mabendo bul ineno ka ng'ato koro nitie karamna gi pek mano mar dhiecho mano koro singso kaka san nego bed ni bedo koro nyaka rom ga jwange kinde mabende koro samoro ibiro bedo kichamo ringo bed gwen nyaka ringo gweno be koro nika bende kik wacham mang'eny nikech wang'eni mai nitiere kanyo lakini wawacho ni kata kiketo gi watem ni inyalo dhi round 1 round 2 round 3 ni sawa onge shida lakini wa make sure ni wan galode kanyo nikech alode go bro konyowa kaka digestion dhi take place kata kidwa ni enjoy meal ni no just make sure at least in gi alode kanyo ani chiem maber moloyo ng'at mo keta ringo te kanyo. Ero kama nyamere lela mano kore senyiso kaka sana manego bedni kaka watoko kaka nego bedni waketo chiemo e sana. Koro nikech wang'eni kinde mago mag sikuku mano nikech wang'eni sani bende koro ganda biro bedo kanitiere gala moro mano samoro gi orwak gi kumoro samoro gin gi wuone magirwako welo wang'eni nitiere family gatherings. To bende chiemo bende bedo gi family gatherings kaja. Don koro senyiso kaka wachiemo makare. Chiemo modong otim nang'o nikech bende wang'eni chiemo modong kaka ikano gi bende samoro nyalo kelonwa chiedhe nade e kit ngimawa. Koro first and foremost kaka wa toko chiemo no ing'eni dala gin gi tendency samoro waketo kuon kanyo alafu wate wabiro gi lwetwa waniaso kuon kanyo. Koro watem no watok gik moko ibakunde ka ni bakunde eni match eni nanita wi koro chiemo ntie bakul kanyo ibiro gi sandi toka gimandromi modong odong ibakul kanyo alafu bang kanyo chiemo modong wakiko gi to aduoko gi sufuria wamuro kin gi fridge keti fridge kionge gi fridge I make sure sakasaya imuro chiemo no mon kikethre kata kiny pode ntie en chieng moro wanyalo bado chiemo no sano lakini gima warang ni kaka wa serve chiemo no eni bakunde different bakunde alafu wadhik gi sandwa itoko kanyo matin mana manromi alafu modong waduok gi sufuria kin gi fridge nyalo keto kanyo kik be mana ni ditoko to karamito kata mana gi kijiko to idhi kawi gi lweti to kose kawe gi lwedo samoro chiemo dhi to wichore idwa ni imad soup no matin alafu iduoko kijiko no kanyo clear karamna samoro ikaw karamna kijiko ni bilo godo soup keste duoko mano bok ni kare donge mano waketho chiemo karamna kiwacho karamna ni muro chiemo benen geno maro ni kwaram gajong bende muro chiemo yo makare nikech wang'eni nitiere kit chiemo mamoko koko muro makare to kethore alafu gik moko kaka alode kuonge fridge nikech kisiko kimuro sate madili mantie I alode no orumo koro kichamo alodi no iyudo ni ichama alod ma to onge manufa I dendi kanyo mana paro maliwa ahinya karamna kotenre koda kaka onyalo bedo ni wakano chiemo ahinya chiemo mabende dong kang'eny ang'eni kit ringe mopogoro bedo mano mar gweno mar rombo mar diel mar dhiang' bende kaka ikano ano kaka jomoko ohero alia nikech alia ing'eni en minyalo ga preserve after very long time lakini chiemo mamoko gi to ginyalo timo nago ahinya hawach karamna ni ringo mopogoro ang'eni kotuoe bende samoro it's one way mago mag preserving foods other than tuoyo ringo kata kakitedo kiketo mafuta mang'eny ichiembi no ntie high chances an bed gi rancidity yani bro kethre pio kiketo spices mang'eny so the more natural it is and in a way by itself watemo preserve chiemo no to bende merilila bende kinde mag sikuku makamage hang'eni ntiere jomath
jogo eko madha kuong kata mna kongo asasa magi bende en kategori ma bende adaro mar mondo mi walose nikech koro ang'eni ji nitiere jomoko ma bende osekawo nyaka yweyo ing'eni dwe mar 12 thoth tije moko kuom gi jaluoro chon samoko moko bende osekawo yweyo chon ing'eni ka koro kitiyo odiochieng' makinye to samoro in gi pesa ni moro ma bende ni kungo ineno mana math ne jogo eko ma bende ohero math metho ka ang'o ma diwachi ahinya kaluwore kod chiemo makare. Koro wan gi group ma jomohero sherehe to ji ohero wacho ni joluo ong'eyo goyo sherehe in a more proper way. Koro ka sherehe ni kidwa wawach ni kata in gi plans ma metho chieng' no make sure ni before metho some 2 hours before metho ichiemo maber timadho pi mang'eny nikech watemo kata prepare body ni i process molongo ni detox ni koro wawach ni dwa ni chak metho gimo sa 10 kanyo so mano ichak sa 10 godhiambo kata sa 10 gario koro gimo sa 8 kanyo so 9 kanyo make sure ni at least ichiemo maber then wami dendi time on digestion or take place alafu bed ki madho pi in between koro kichako metho iyudo ni kata okani you won't be that drunk nikech at least nitie chiemo ma kongo no bro yudo chiemo idendi makoro gima timrega samoro ne jogo eko ma bende madho kongo okwacho ni madho kongo bende ing'eni madha sasa ma bende samoro wacho ga ni rach donge koro jok ma madho kata mana kongo obede ne en mang'eny kata mana mano matin mano kaluwore gi capacity mano mar ng'ato ochiemo monde chiemo okodhi o madh pi matin bende nikech watch hydration alafu bang'e ka digestion should take place and all that now inyalo metho at your own comfort. To ko metho bende okike gi pi donge? Okike gi pi, of course, nikech watch hydration no. Alafu don't drink and drive, of course, the basic rules. Mana kamano nikech wadwaro gi ahinya johera magwa gi mago kuma bende neno wa jo Kenya. Ber kwa kadho higa, mano ma higa ne kwa dhi higa machielo wan duto te kanyakla. Edwani ko pogore kar mana gi Kongo bende mere Leila. Hangini bende nitiere jo juice. Jo juice bende gin nitiere kaka jaw samoro bende ng'at nyalo madhe sasa hinya kwa ng'iyo kata mana kuom nyithindo kelo ne ga mor mang'eny ka gisekawo kata mana sukari mathoth kapa ne jonyuol bende ne gwachiw ne gi siem kaka ne beni wamadho kata mana juice gini nikech nitie mikiko be koro kar juice kae the best juice ma wa advocate for gin juice ma are directly from fruits inyalo squeeze pino kata inyalo wantiere gi more natural juice mani supermarket you don't need to derive them from the fruit itself but then juice ma one kodo mangi preservatives mangi chemicals miriwo gi pigi mago okber ka wamiyo gi sakasaya nikech gin gi skar mang'eny to kelo tuoche kaka tonsils homa and all koro kwa nyalo wa squeeze ngi juice ma imatunda directly moche ni natural wanya kata na blend more natural wanyalo kata blend gi ot kionge blender inyalo chungo gi chung mano paro makare nikech chutho nyithindo bende wajaneno ga samoro bende komigi math mathoth ahinya juice ma samoro iwacho no riu gi sukari mathoth kata mana gi chemicals mathoth yudo ka nyathi osechako bedo gi homa kanya nyathi osechako bedo kata mana gi tonsils osebedo kata mana ka kelo ne gi shida kata mana chamo biscuit de mang'eny nikech wang'ini wantiere gi biscuits holidays oting'o ga gik mathoth en biscuit en juice en ang'o koro wa limit nyithindo be wa limit watem wa make juice go yot alafu kata ken keto sweeteners kaka honey matin kanyo medon gi skar mano skar maberi dendgi nikech juices go kod sani kaka weather ntiere mano en direct measurements konyo nyathi yudo tuoche matintin nikech bende kinde gi samoro kata mana koluonga kata mana ng'ato wach ne nyasi moro ng'eni kinde ma kamagi bende nitiere kata mana ofise moko samoro ni nitie ng'at mana tiyo ofis gi jotije wetegi samoro jaluonge gi kata mana e parties mag ofis ng'eni chaka wuono nenore ni ofise mathoth nyalo bago office parties mag go kwa heri mar mondo ji onere kendo mwaka manyien kata kamano e kinde ma kamago samoro oket kata
chiemo wuok kocha nyaka kocha. Koro ng'ato dwani mar mondo mi obile gite. Buffet. Ng'ato dwani mar mondo mi obile gite. Samoro nyalo mana lero ne nyakwara mgejwang' nikech wang'e ni Christmas obed kata mana New Year kata mana in between ka. Wang'e ni nitiere chiemo mopogore opogore kaluwore kod parties ma samoro ng'ato nyalo bed ni luonge. Ng'ato koneno buffet otok nade nikech wang'e ni buffet bende ng'ato koneno odwa toko from point A to point Z. Kwanza kar buffet kanyo ichopo one in confused tu irango chiemo ma pok ichamo seche mang'eny. Koro wa approach gi i simple term mano achako go plant count model nino. Koro rang ken wawach ni wachako gi carbohydrates mago gin chiemo ma bro konyo dendi yudo teko. Wawach ni wan gi chapat kanyo, mchele kanyo, pilau kanyo, kuon kanyo, magote timo tich achiel. Koro choose ken maybe idwa ni ket mchele kod chapat ket gi small portions. Lakini ken chapat kende kata ken mchele kende mano inyalo ngeso portion midhi keto. But kidwa ni cham different meals from that one subgroup main carbohydrates get gi small portions. Then kwa dhi ringo again small portions. Kidwa ni bill gik mokote small portions. Lakini kar ringo no bed king'eyo ni kwa keto ringo mang'eng bro kelo indigestive issues ma wawuoye ma bro kelo ni gas, choni bro bedo matek, legs makamano. Then watem ainya kata ka okwahero wa make sure ni at least a lot ntie kanyo mang'eng nikech waparna a lot mang'eng kanyo bro konyo digestion take place much faster. Alafu at least iyudo ni okani get symptoms mwawuoye go. Alafu at least pia ensure ntie madili mang'eng midhi yudo ichiemo michamo no. Aparo ni mano paro maliwa inyano kama kuko mote bende sichako donjo kanyo kwa mgejwang' meda oro gi ponono ni nitiere gi ote moramora nitiere gi jalonika mane weche mago mag chiemo makare mirilila luoch mabende oporo godo wacha hinya nyaka kwa nyalo chiemo makare e kinde mago mag sikuku meda oro gi habro bedo kasomoge en manane achiel kuom mote mabende aneno ka ng'ato penjo ni chiemo mane mamedo pek mar del nikech kinde makamagi bende ma jomoko koro medo ga nyaka weight. Pek mar del. Pek mar del mostly are kuom carbohydrates go kod proteins. Nikech carbohydrates mi teko to ntie mi teko alafu kuom proteins go gikonyo gero del. Koro the two of them in conjunction konyo medo ni weight. So kwa wangi group ma joma okdua bedo medo weight. Emo miyo wangi so gine gi make sure ni alode ng'eng kanyo isandi no. Lakini ng'at ma koro dua add weight wa make sure ni at least in gi proteins ni content maber kanyo kod carbohydrates niko. Alafu nikech dakicham gite i one sitting watim gimwaluongo ni small frequent meals nino. Koro maybe wawach ni round 1 to kin gi appetite maber that is. Kolo round 1 iketo wawach ni kuondi kanyo in gi kuon kanyo ichamo kuon gi ringo. You give yourself a little bit time then maybe we go to round 2. Round 2 iketo maybe mchendi kanyo mchendi matin kod chapati matin. Yani to just the small frequent meals but wa make sure ni portion size ni maber nikechokodwa ni wachak experience symptoms ma wawuoye go then you end up not at least enjoying your holiday. To kama mnaki wacho mirilila ni wacham chiemo matin than keto chiemo nyadi chiel chiemo mobob sano pong nwachamo nyadi chiel chiemo mwachamo kara mnawacho ni kwa chamo matin kinde ka kinde konyo del nade. Nikech one imi dendi time ma rest to digest chiemo no maber. So watch ni breakfast ichamo chiemo motut hamano. Breakfast ni gimo watch sa rio kanyo. Then gimo sa 4 kanyo inyalo chamo snacks in between. Snacks kwa ni dala wawacho ni snacks the bed gimo kakanyuka. Rabuon. Magogin healthy snacks, yeah? Then you give yourself time again mon digestion will take place. Then gimo sa uchiel sabirio saboro kanyo kendo
Koro kaki split meals nino ema waluongo ni small frequent meals. Bende kana mnaka poka ka ote maoro machielo. Pinyo machielo ba bende antiere godo. Kine ma bende wacho ni digestion kata mnaka ka chiemo regore e dela. Bende ngeni kaka jolonye bende samoro ujajiwoga oganda mondo wachiemo mathoth. Acha ni wachiemo mathoth gokinyi ahinya. Acha ni breakfast bed heavy, lunch nyalo bedo heavy to supper. Wanyalo na chamo matunda to wanende. How practical is it? Very much practical nikech gokinyi ichamo maber nikech nitie activities midhitumo. Lakini gotieno okwadwa ni cham chiemo mathoth nikech which activities are going to take place. Idhi nindo. Kwa hivyo the energy your body wants and na ma breathing kinindo peke onge gima thuth midhitimo kanyo. Koro kichamo chiemo ma pek gotieno kidhi nindo, chiemo no duto dhi bedo converted to fats. Koro iyudo ken ng'at ma struggle kod weight issues, iyudo ni weight ni dhi kadhi malo, to ki understand why. Alafu again, this factor becomes even worse ka ng'at man gi slow metabolism. Yani slow metabolism en kaka dendi rego chiemo mos. Ntie joman gi shida no naturally. Koro wa advocate for gik moko kaga green tea, good green teas, mago gik ma konyo increase metabolism ni. Detox, sakasaya, inyalo detox kata gi fresh fruits in your house. Ikiko matunda kod alode moko irego gi karachiel. Koro konyo detox dendi to kendo at the same time konyo increase metabolism nino. Paro maliwa inya nyakora mga John chete moko kuom mote mabende sibedo kiora. Anyalo mna somo gima tin. Jogo ek mabendo penjo nikech moko kuom mobende aneno kaluwore kod pek mar ngima. Mary Lele ibro bedo ka inyisowa kaluwore gi pek mar ngima mabende nitiere. Samoro ere kaka wanyalo chamo chiemo gi budget. Samoro kaka wang'e kaka ochumi sani rach donge. Kare kaka kamano we wakaw moko kuom mote mantiere bang'e wabro bedo kwa donjo gi thor weche mopogore. Ntiere kanyo ote mor gi Ruth Nyathi Ochieng. Iwacho ni Sharon kelo twak makare. Iwacho ni jomoko nitiere gi bad eating habits, especially ndalo sikuku. Yani jomoko hadho ring'o ka gima piny rumo. Chiemo okete mesa. Ng'ato nywando ring'o, gweno, chapat, rice, iwacho ni mchele, kanyakla kod kuon. Iwacho ni dhieri nono. Ji nyaka chiem kong'eyo ni January biro, to en gi ndalo 40. To January bende weche ng'enye. Koro mbele pek wachikuru. Iwacho ni wachike uru achana. Erokamano ahinya. Iwacho ni winjo akintiero moja. Wagoni erokamano Ruth. Ote machielo kotho uma iwacho ni ana chiema bora ni ayieng. Ang'eni nitiere kategori ma kamano ibro bedo kinyisowa bende. Abeto mam. In wacho ni donge sani to ofuko rach. Koro gima iyudo ema ikwano ngime maduong'. Adiera ngima to duong'. Princess Pauline iwacho kanyo ni chapo gi gweno lazima. Pilau gi biriani ochuno. Soda benda madhoga 25th December kende. Nyaka tamadha chieng'no. Iwacho ni lao bende nyaka rwak manyien. Medhe beach diani. Modong takia jaber. Haya, winjo ote mare. Asamo temo gik mar sala noki. Iwacho ni cham chiemo manyalo medo rateke mag del. Kato bed ni en alot. January school fees omuro wang'e. Ano ka koro keko nyasi kanyakla kod January. To bende ber mar mondo mi ng'ato beda kecha. Ahinya nyaka luwore kod dwaro makama. Walosa naka luwore gi kategori moro ka. Mano kategori mag ji mopogore paro mabendo chunwa kanyo kod janeno marwa Okotho Uma. Macho ni ana chiema bora yieng. Wacho ni at the end of the day en tek ni iye pong en sawa. Koro mano ber to kendo orach. Ber ne en wantie gi group ma joma oknega chiemo no. Koro ntie of excitement no. Ma kawuono aneno ring'o dakapar chieng' ma nasechamo ring'o before. Koro mano ber kuomgi. Lakini rach ne en symptoms mwa experience bang'e kanyo. Mwase woye. Wan gi constipation go, wan gi bloating, pongi gas and what not. Alafu bed king'eyo ni oken beneficially dendi nikech kata digestion take place kaka oneko bed ni take place alafu dendi ok yud madili monego bed ni yudo. Koro wawacho ni kinyalo spread meals ni go.
kata ka ging'eny kanyo kachiel inyalo spread gi. Sani anyalo chamo mae, then bang'e anyalo chamo mae, then bang'e anyalo chamo mae. Especially ng'at man gi underlying issue, awach ni ng'at man gi diabetes, kata kionge go kitemo rango weight nino, weight management, matters weight management. Koro in a nutshell, kuwa spread shakunde go, iyudo ni at least dendi yudo madili ma onego bed ni yudo. To kuom yudo madili go, wadhi konyre nikech wagero dendwa iyo makare, waboost dendwa iyo ma wanyalo kata geng'o tuoche i dendwa. Oken chama gik ma... Ok chama tekni in sawa koro nyalo timo to ng'at ma wacho soda no, again excess of it nikech en ga gi skar mang'eny. Koro kinyalo kefain round 1 madhe kakidwaro, alafu round 2 kinyalo dilute egg pi, it's even best. Soda hinya joma dongo kata na nyithindo. Kata nyithindo. Nyithindo bende kinde mag nyasi ka nitiere chiemo mathoth kaka soda. Ng'eni nyithindo ero gik mamit. Janyuol ber bende kikikone kata mana gi pi. Donge nikech soda nitiere gi sukari mang'eny. Mabed masing'isi ni kapo nono nyathi omadho kata mana sukari mang'eny. Kata mana in iwuon nyakwarom gajwang' nikech del opogore. Ng'ato nyalo bedo kanyo gi tonsils, okelo homa, gimamoko. Wach machielo mabed ni bende waloso ahinya nyaka luwore kod chiemo makare. Bende ajawinjo ni kaka ng'ato njako chiemo bende nyalo konyo del. Nikech nitie kaka namna kaka ini chiemo piyo makata ok njake e yo makare to odhi e iyi. Aken mano konyo nang'o nikech ajaneno kata mana ka jomoko wacho ni okelo bloating. Aken kaka jalony di wach nang'o kotenre gi mano. Nikech the proper way en maybe iseketo chiemo i dhogi. It take time kidwa ni ireg chiemo no in its simplest form. Koro kimuonyo chiemo no kadhi nitie digestion ma takes place. According to grupe ma chiemo no, nitie acids ma iwa golo kakonyo digest protein michamo kanyo. Nitie acids ma iwa goyo katemo digest carbohydrates michamo kanyo. Nitie kata acids ma konyo keto iwa mond oluok ogol ka nitie uchafu moro i chiemo no. Koro kwa take our time ichamo chiemo no, at least wang'eyo ni digestion dhi take place in a more proper way. So at least kantie acid ma onego bed ni konyo digest alodi no, kantie acid ma konyo digest wawach ni ringi no. Koro take place in the most proper way. Iyudo ni kata absorption ma dili migolo kuomgi donjo i remo maber. Koro ultimately ogero dendi maber. Compared to ng'at ma just chamo sano kod haraka, you don't indigestion dhi take place to gimidhi yudo bang' kanyo ena indigestive issues go. Bloating, yudo ncho ni bro bedo matek and all. Takeni jolonyechi mag chiemo bende chiwoga paro ahinya ne jogo kuma bende nitiere gi achiedh nade makamago nikech bende wang'eni bloating bende en achiel kuma achiedh nade ma bende oganda nitiere godo. Ng'ato tim nang'o ka nitiere gi achiedh nade mar indigestion. Awach kata mana ni choko nyal dhi makare nitiere gi cho matek. Kama timore nyaka ne nyithindo. Timre. Wan gi fruits moko ma konyo kabisa. Nitie moko ma iluongo ni prunes. Akia kaka waluongo gi idhowa. But prunes ber ahinya, wamiyo kata nyithindo matin. Gik moko kaka dates, gik moko kaka madho pi mang'eny. Wachak kata the simplest one ma and accessible to everyone. Pi. Madho pi mang'eny, wacham fruits mang'eny. Gigo gin gik ma gin rich in fiber. Koro fiber no konyo choni no bedo ma loose maber iyo makare to hydration dhi take place i dendi. Koro yudo ni kidwa dhi icho idhi gi ease, alafu matters kin gi gas mang'eny spread your meals. Miri time kaka wawacho kikwa cham chiemo mang'eny i one sitting, spread the meals, then bang' kanyo kinyalo madho green tea berga malich nikech in a way konyo increase metabolism. Koro
konyo dendi. Do ng'ato nyalo samoro nyalo wacho ni green tea samoro nengo ne ni malo. Kosa kiwacho ni green tea ngene jiporo mga John samoro nitiere kata dani moro ka bondo mawuoro ni green tea ni debe ni majand lum cha. Ata kata majand lum. Kata majand lum nikech wanyalo loso yot. Wan gi green tea ma giluongo ni lemongrass. Lemongrass no en ideally majand lum no. To ben dala jupite nyake ten dala wan kodo kata ibath boma kanyo, itok boma kanyo. Koro inyalo pudho gino alafu I make sure tu ichwake mang'eny. Alafu ka kin giteko inyalo madho aloe vera. Aloe vera nogono. Iloko maber ogaka. Ipile maber, iluoke maber, ipile alafu juice no ichwako. Kata kinyalo rego. Okech inya lakini ober. Nyaka bedo. Iwacho ni gik mamite ma samoro kelo nwaga chieth nade gik ma kech kama to samoro be konyowa. Kata ken kisemuro kata ken ojiko. Ken nyathi matin ojik skarno matin kata kiko kod honey matin moro imiyogi iyudo ni bloating, indigestive issues oromo. Kimadho konyi kod indigestive issues kata joman gi ulcers. Aloe vera nogono konyo gi mang'eny. To kata mna aloe vera kata mna ogaka no. Ng'eni nitiere gi tije mopogore opogore. Jomoko tiyo kode kata mna kembe aneno ka loso godo modhi. Bende golo tuoche kaka kalanga. Aneno jomoko bende wacho ni kapo nono nyathi kata mna joma dongo nitiere godo kiwicho to bende golo. Sadi bende koro nyisi ni ogaka bende nyakoro mga juang nyalo konyi kotenre kod weche maga indigestion. Ponono ni chiemo koregre makare e ika. To biwang'eni gwenge magwa hinya makaluo. Ogaka oti kamoro amora pape gunda ging'eny donge kata mna majand lum bende wacho majand lum bende kon nano bure Nairobi ka majand lum iuse nengo mathoth aken bende sedhi kata ni duka maduong supermarket akene gi English iluonge nango nitie kaka lemongrass ngina kana neno lemongrass e supermarket awuoro ni to mamane mana majand lum to nengo ne malo bedo chono thiedho tuoche mopogore opogore ayino bro bedo kwa oyueyo kar saa 2 mar okinyi odongi dakika 7 nyakoro mga juang mai thuolo ote mintiere godo ioro okinyi makawuono inyanya kotenre kod chiemo makare e kinde mag sikuku antiere gi jalonye Mary Leila Aloch jalonye weche mag chiemo makare bro bedo kokonyi mano mar mondo wane ni nyithiwa ini wuon oganda magwa familia uchiemo makare ahinya e nyasini kata kamano Mary Leila thoth ote mabenda neno ka donjo ka otenre kod pek mar ngima masani neno to kochuno ni nyaka jite ngene nitie jomoko man privilege mayudo ka chamo chiemo makare e kinde mag sikuku kaka mago mwawacho to kacho chiemo makare ngato kinyiso ni chiemo makare okinyi makawuono enabo mna winjo ne gweno gi ne ringo ang'o mchele sani pek mar ngima nitiere ofuku bit ka diny to bende wang'eni school fee bende rito wa e January ka koro aken wanyalo chamo chiemo makare kwang'iyo ramna kaluwore gi budget marwa awacho kata mna ni nitiere gomenda matin ere kaka wanyalo chamo chiemo gi mar mondo mi wane ni wan bende wayudo madini makare del wanyalo the cheap options kaka plant-based proteins for example koro wan gi dengu kanyo wan gi maragwe wa kanyo koro nkech en sikuku you know watem wachiele maber wawitie carrot matin kanyo manen vegetable wa make sure ni kataka dania podin kanyo mano still en vegetable koro wanyalo play along kod budget mora ma in kodo wawach ni kataka en omena nkech at least omena en affordable warang ni watede nadi chieng nkech en chieng sikuku anwa deep fry kose watede soup ka tumezoea mangi soup nkech en sikuku wanyalo deep fry kwa deep fry kanyo wawach ni kitungu kod nyanya ma watiyo gago kwa karanga inyalo loso kata kachumbari matin kachumbari ni no inyalo keto kata ken ndim matin chumb matin yani dania matin keto kanyo iloso salad ni no matin kanyo salad watiyo kod gik moko kaka cabbage koro itemo loso gik ma meat kalure kod gik ma kalure kod gik ma intiere go kanyo koro and very much possible by the way working along your budget wawach ni kata ken angono kata ken nyoyo
idala wahelo choko nyoyo mana hamano wawito chum kende lakini chieng no inyalo chiele matin hata si lazima iket nyanya inyalo keto mana kitungu matin mo matin to bagi ditute wantiere gol karam ni puothe wa kitungu mar lumcha ket kata tangawizi matin kwa umbali wachamo okwan chwa kama en pilau kata ken wawinjo pilau kwa umbali lakini en nyoyo yani wanyalo play along kod whatever budget mwan kodo tingeni gimasene no chiemo mwakata mwacha kama ni January tache ni November kegi mweni December tema korio endere ka gimo kwa chamba chiemo market kod magi nikech kana gwena dongi chamo tinde pinyo lonyo kane ka jirito Christmas mar mondo mio cham chapat jitinde chachamo kata mna chapat sapa gini lunch jichamo chapat koro chiemo tindo ken moro mo mima ina inya kaka chon kane wadongo makivinjo ni ngato tedo chapat to mor kinyo ni mama ni tedo chapat yani mana koro segala gala aparo ni magi gini mana chiemo machamo en mana ni koro kochopo December take gi mume nango maloko re chiemo market ena mentality mon mentality wiwa nikitena kuom ranyisi kata mna ken omena kinyo kata mna neno omena ma ichielo temelo se yo machiela an karamna kana juice duro pe jana chama ngo Christmas na ngise na bochelo mena samanya na coconut milk e supermarket kacha imede kanyo tedi galoti alodi mararuda kanyo gikuon bele do mano chiemo makare okocho nyaki chama chema ringo samoro sai mana ne samoro pressure mabende biro go nikech nyathi samoro anyisi ni kajirani tini bende tamo mate kajirani ngoyo mamit arufu mwe mamit akena ngoma temo rebede chieng Christmas lakini kata ken githeri wano dongwa wacho ni watio kod wawach ni kata ken gali kata tangawizi jirani bro when manopila umwache but one mwangeo gimote do mora ni moro jirani kar nyaloni tata matema tekno chamo chiemo makare okwanindo kech donge kok manya koro mgajuanga gisani haneno kodong mana dakika 2 mar mondo mioro msari mar okinyi yeno mar mondo mwako yo matene kwa duogo to aduogo teko chenro makama angeni ntiere ote mopogore mabendi sebedo kioro koro kwa duogo maithuolo koro kwa dhi ywe matene waduogi wangene na moko kom ote mosedonjo mar mondo mikoro watik chenro makama kapok nyabodok le watch obiro kod chenro mano mar ngejo thumbewa Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Hiyo pesa yenye iko hapo hivyo ni ngapi Ann? 100,000. 100,000 shillings. Yes. Unapanga kufanya nini pesa? Napanga kuongezea kazi yangu na kulipia watoto wangu school fees. Na watoto wawili secondary. Na wasome kwa bidii. Asante. Si ndio? Kabisa. Unazambia nini watu wa Roiro juu ya watu wa Roiro nitawaambia wajipange na View sasa, hata mimi sitalala. Ann amejipanga na View sasa, alidial *487*3# ndio maana amefika hapa hivi leo na ameshinda 100,000 shillings. That could be you next. Tuzidi kujipanga na View sasa. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Golo marumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Banderson, Tabule, Bilia Bear, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana etiedero. Kawa panjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo ngangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana etiedero. Ngeso kangeso, saparo diambo, mana Ramogi TV. Ikrini wuoth makende
mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana Ramogi TV. Mer, nyathiwa yele wangi. Herta miele wangi. Halin, anaoro pari nyathina kanyo kaka mich. Tumuru. Mama mamer. Oromo nyakwara oromo. To kano nyathina bado teka kuyuagaga. Diane idani, diane. Asekelo ni leuni. Tiem pia mondo ikriwa. Kisoro kripio pio adwa mondo biku mwantie. Kare. And listen, this is your last chance. Nyakwara mgojong machiegni okang' mar 2 dakika na dek tok saa 2 mar okinyi. Amor mar mondo mi amor kapod intiere koda e chenro makama okinyi makawuono kopuonjore mano kotendore kod chiemo makare mane bedni wachamo chutho e kinde mabende koro wachomo sikuku. Nanyisi ni okang' mar 2 aduogi moko kuom ote misebedo kiora no ka ote thoth. Akama na moko kuom gin kich ntiere moko kuom penjo mabende moko kuom penjo mabende koro nwase duoko. Ntiere chok gi Robi Leni. Iwacho ni hinenowa kendo Sharon anahero galot mar ndemra matomane susa gidek maleni okwaro from Sibuoche Kajamkago. Ndemra ni tena lot man an mapoka winyo kiba wudo dhiambo. Iwacho ni weber ku galot ticket e fridge mane na chil kum ote mabende samoro ibro bedo kiduoko kuogo alot ka nitiere fridge samoro gin moko kuom ote madiher. Nitiere janeno marwa machielo mabende nyisa ni Sharon penyna jalony ni apilo to konyo nang'o e chiemo. Ani ja Kisumu nikech wang'eni kinde makamagi jomoko ting'o ga apilo e chiemo. Apilo to konyo nang'o samoro Mary Leila ibro bedo kiduoko. Nitiere janeno marwa mabende penjo ni to chak ber ka imadho bang' chiemo adier. Mano bende na chiel kuom ote mabende ibro bedo kiduoko nikech ang'eni nitiere chege mopogore nitiere moko mapek mong'ere kaka yogurt, chapuoya, mala gi mamoko. Is it good to drink too much water? Haya, ote nitiere kanyo mabende ibro bedo kiduoko. David iwacho ni an Sharon an David kawuok nyaka Chanding'o Pang'a. Iwacho ni wuodo seso. Apenjo ni to bende ber ka ichamo everything mantiere bakula. Aya, akeni everything mani bakul kosen mago maga kata masamoro ket chiemo ibro bedo kiduoko bende. Otemo gik mabende bro bedo kasomo. Wacho ni ayie kodi jalony alode ber kendo sekonya bang' ka notimna aparo ni na chiedna di mabende nitiere godo kanyo hero kama nyakuom ote mari. Aya, ote koro nitiere mpogore kanyo Mary Leila. Koro nyalo mana chako duoko gi aneno ka moko kuom gi bende ndiko kanyo.
Kuom keto aloti fridge kanyo, again, depends waketo I fridge for how long. Nikech, and again depends ne wamure for how long. Kwa keti fridge for long, bet kingyo ni o lose madili ma en kodo. Koro en best kwa chamo ken it's more fresh state. Yani waa gole indalo sano, waluoko, wa prepare tuwa chamo sano. Kodi sana, odi nyaka wawach ni 3 days ama. Alafu ntie swali moro watch apilo. Apilo berainya, by the way, nikech konyo golo kentie uchafu mora ichiemo ma waa chiemo sano. Koro apilo konyo gengo kantie any bacterias ichiemo ma waa kao. To bende konyo nikech apilo bende samoro bende wacho gani konyo lakini excess mare kaen ngat mangi issues kaka hyperacidity worsen case no. Koro jomachal amano wa ngiso gigani kata giwe record spices to part of spices go gina pilo bende. Tapilo no be konyo bloating nikech jomoko bende wacho ni samoro ka gintiere gi chide nade mar ich samoro chamo oganda mang'eny apilo nyalo konyo. Apilo golo nikech konyo kod increasing metabolism nino. Yani kaka warego chiemo mond odonj I dendwa. Alafu ntie ngat mo penjo madho chak. Koro kar chak kae wanga kod mala moko molosi dala. Kolo that's the best nikech gin ga kod bacterias ma konyo ferment gi. Koro bacterias go bende konyo in digestive issues. Kiyudo ngat man gi bloating ka komadho chak no maber iyudo ni bloating factors like bloating vipin matin bloating and kin gi gas mang'eny I one called ntie yende moko kwa kao over a long time gigolo wanga gi bacterias maber kod bacterias marach. Koro iyudo ntie yende kaka antibiotics manego bacterias maber go. To iyudo ko nego bacterias maber ibedo gi bacterias marach mang'eny o suppress maber go. Koro mala wano konyo duogo bacterias maber I dendwa. Kata kar yogurt kanyo wanga kod yogurt man gi probiotics. Mago the best types of yogurt ma wanyalo madho. Mana ni nengo gi mag probiotics ma bende wachana kaka nengo gi samoro ni malo matin. Emomiyo nengo gi en malo matin lakini the most basic one en mwalo sidala no. Wangi kalenjins man kod mursik. Chala the same ka ma wawoye mala ma waloso idalano. To kata mna yogurt bende wantiere gi natural yogurt gi momede kata mna sukari. Ken natural no bendo ber malo moro ni kosana. Of course natural ber nikech onge gi skari go lakini not matters okan kony sana iwach probiotics emomiyo gikelo yogurt man gi probiotics but ka okinyal afford mano inyalo loso mari idala kaka wahero losi dala. Alafu ntie ngat mo penjo kar madhopi. Too much drinking of water. Yeah, again, wawacho ni wa spread pino. Kata ken chakrego kinyin gi 1 liter ni moro kanyo. Isip gi sakasa ibedo kisip. Lakini madho chamo chiemo vis-a-vis kaki imadhopi okwa advocates ainya nikech remember wadwani at least wacham group mopogre machiemo mond digestion o take place iyo makare mond dendwa obed able to tap madili malure kod gima wachamo kanyo. Nikech melela ntiere jok machamo chiemo wacho ni kuom ranyisi ntiere gi nyoya chamo ka an gi nyoya tan gi pi achamo nyoya amodho pi ng'e ntiere jok machimo ga kamano. Akeni bende ber to bende ntie bende jok ma mudho pi kapoko chiemo jok ma kose chiemo ne to mudho pi samoro nyalo puonjo ko tendre kod mana hinya nyaka luore kod penjo ma bende janeno no penjo. Wawacho gani kwa nyalo space timing kikimadh pi mang'eny immediately kidwa chiemo to kendo kise chiemo kikimadh pi mang'eny immediately after chiemo watemo mi space ni nikech madho pi mang'eny ka poki chiemo iyudo by the ani yud ni iwinjo ka ngat ma
in already full to Chiemo to pig no yes and gi minerals but ok minerals ok madili mang'eny in comparison to chiemo midhi chamono. Koro ken madho pi watem nwa madh some few wawachni 1 hour 30 minutes before wacham the main meal. After main meal no kata ken madho pi watem again gimo 30 minutes to 1 hour ama alafu ndo wamadh pi gwago. Nike jomoko bende samoro wachoga ni gimadho pi mar mondo mi igi opong'. Ahinya ne jogo eko ma bende temo lose weight, matemo duoko piny pek mar dende. Giwacho ni ka gimodho pi to koro ka gichiemo to koro gichamo portion matin. Joma temo lose weight onge shortcut. Onge short. Waduogo I alode mang'eny kanyo. I plate count wa no mwase woye. Make sure n alot ng'eny kanyo nkech alot nga gik mo longon fibers. Kata fruits kod gik mo longon fibers. Koro fibers go timo ni winjon kaka I opong. To I opong kod the right amount of food onego bed ni chamo. To kendo fibers go gin gagi a way of gibind gi more excess mani dendwa to konyo golo morgo idendwa. So ultimately konyo lose weight. Ote machielo mabende aneno ka donjo ntiere Selin Edwards nyakwar Olanda wacho ni oyie kodi alode ber. Ntiere Rupiny, are fruits good? Some doctors say too much of fruits is also bad, and also milk. Wacho ni mano senior Patrick Ominde. Kar fruits depend kod and fruits mage to ingi underlying condition mani. Nikech wawach ni ngat man kod ulcers wagoli I citrus fruits. Citrus foods chal kaka lemon, oranges, nikech gingi acid moro manyalo affect I. Ngat man kod underlying issue kaka diabetes wagoli I fruits man gi waluongo gin glycemic index yani en gi skar mang'eny kanyo. Mago chal fruits ma kaka banana. Koro kichamo rabolo ma kawaida wangisi ni ibar nus, icham nus. Lakini ken sweet banana inyalo chamo achiel nkech enga matin. Koro lure ka gi underlying issue min kodo. Alafu ngat ma temo lose weight wan gi fruits man gi mafuta maber yes but gin gi mafuta ma konyo gero dendi. Gi kaka avocado giri, rabodo giri mang'eny. Koro ken ngat ma ingeri maber, ingen maybe adwana tem a lose weight, adwana tem a med weight. Koro ena playing in between what kinds of fruits kod lure gi gima adwana achieve idenda. Ano bende chiemo makare, aneno wacho ni ntiere Desley Achieng' wacho ni awa chiemo mane matieko poti. Apare wag jok matemo lose. Jok matemo lose poti. Kwanza warang underlying cause ma poti angomo kele. Is it appetite ntie maber kanyo or is it still ichamo chemo matintin lakini regardless pod biro nkech debed ni in slow metabolism. Kin slow metabolism kata ki watch ni okana achamo mana maybe chemo dirio kawuono. Kin slow metabolism iyudo umejima chakula ndio lakini chiemo no take time bedo digested idendi. Koro inyalo kao gik maka mwa woye kaka green tea go makonyo increase metabolism nino alafu angalia kama could it be maybe and ingi appetite maber kingi appetite maber waduogi I alot kanyo gigi gengi fiber mang'eny koro ani yudna ni cham matin lakini yudon omako I maber ionge gamo machamo koro kitemo lose poti duar sababu enang'one angi appetite maber kose en slow metabolism tackle mano alafu kinyalo temo mazoezi matintin iyot kanyo mazoezi ma gin geared towards your abdominal areas. Aparo mano paro maleo kanyo ni jogo ma bentire gi poti ma bende temo mar mondo mi otie kage bende kopogore gi mano aneno Moses Ogoni wacho ni chiemo temit lakini
chiedo mopogore chiedo to pogore adier nikech kineno kata mna ringo itede designs mopogore nitiere jo wet fry nitiere jo soup nitiere jo alia gi mamoko donge tet bende pogore aya nitiere kanyo Cecil Aguero wacho neno chenro achiel kachiel kintiere e county mano ma Kisumo e gwenge mago mag Konde natemo somo ote gi mathoth nikech ma e twak marwa koro mogik nyakoro mga jwanga higane kapok watieko ote makamano nyakoro mga jwanga bende nitiere mabendo nyalo somo kanyo Haruno Bara wacho ni ndim konya ang'o e chiemo ndim ni bende aneno ka samuri kete kachumbari jomoko bende kete rech gi chiemo mamoko ndim ni bende konya ndim ber nikech one okonyo kod metabolism in a way and two ndim no konyo gi detox nikech wa achamo chiemo mang'eny so ido emomiyo ani yud i drinks mang'eny kata ki fruit juice mang'eny magin geared towards detox ani yud ndim tiere kanyo nikech ndim konyo break fats unnecessary fats mwan kodo idendwa kata ki keto ichiembi kanyo man gi mafuta mang'eny iyudon in a way konyo break mafuta mang'eny man tiere ichiemo no koro ki keti idendi in a way konyo gi detox yani burn fats mang'eny ma excess mwan kodo idendwa lakini kumbuka watime moderately nikech again too much of it to ka ng'at man gi ulcers giri wangiso gin gicham gi mang'eny kech bro worsen case man gin kodo dibedi ndim bende mnyalo tigo do equivalent mar bende en kaka vinegar nikech vinegar kaka apple cider vinegar ndio yake chips gini tinde karamna kidi karamna bura Nairobi ntiere moko magawa bebe uso chips neno ka giketo nyaka vinegar kanyo alafu yudo waketo gi ichiemo man gi mafuta mang'eny nikech kinde gi mana neni watemo ni wa burn fats mang'eny mantiere chiemo no koro kata apple cider wantie gi joma tiogo iyudo ni gi mix pi gokinyi alafu gi madho fasting in the morning gikonyo detox dendgi Merlina dani watik chenro makama to asomo koko mote mantiere ka aneno ka nitiere jal miluongo ni Daniel Ogwel e mbui mar YouTube wacho ni chiemb sikuku mitga ahinya yawa toko matin tek malich inyalo paro kwa nyiso gi nigi ka tek to dong bende nyiso gi nigi cham matin tin kuom thuolo malach dong itok ramna matin ichaki chamo oregre ichaki duogi kamano ichaki duog ground to ka bende wacho ni nyoyo bende chamre sikuku mano penjo wacho ni kit teto pogore nyono bende nyalo mana chielo ma bende nikech magi chiemo ma wang'iyo chamo sikuku ndalo achiel ariyo kik nyis ni koro wachima sasa donge koro dani watik chenro makama ote mari mogik nyalo bedo ang'o ahinya ne nyikwara Ramogi jwang ma bende neno wa ukinyi makawuono kwatiko chenro makama nyalo chone gi paro bende kone gi sikuku makare bed gi sikuku maber warangre warang dendwa kata muma wacho ni dendwa ni en kuma Holy Spirit ntie donge mano kuma Nyasaye ntie koro watem wager dendwa iyo makare ken chiemo warang ni wachama ngono ka by mistake overeat marach warang ntie detox programs moko wa detox bange kata in between kanyo podwa nyalo detox kata ken chiemo man gi wawach ni mafuta mang'eny waseng'eyo kawuono wanyalo tigi gik kaka ndim ama kata ki nyalo yudo apple cider vinegar ni iketi pi imodh sakasaya kin gi acid issues daki tigi gigo wacham matunda giri watematema detox dendwa to wa moderate gima wa keto idendwa chok makara inya Mary Bella locha gunder ko mana inya kum nyiso wapuon karamna ni iwacho ni samori golo karamna doke itwa nekech kinyiso karamna ngato kit chiemo makara hinya nyekinde ne bende ber ko nyise en beno nyise joge donge ko mana inya kamano koko mano nyakoro Ramogi jwangi kanyi bende makilo we giko mano mar twak makama dakika en 20 tok saa 2 mano mar ukinyi geno mara nyakoro Ramogi jwangi yudo puonja achiel ariyo adek ma bende inyalo kawo kinyi makawuono e twak marwa e chenro mano mar upenye kinde ma bende kori ne tete mopogore opogore kintiere gi welo samoro lungi kumoro jalo nyosi nyisi kaka nego bed ni ichiemo kata kaka sandi nego bed ni itoko kikitoka toka koro ringo mang'eny ni pong'o ta loto koro matin ka puoyo wach na loto bed mang'eny ringo iteme matin kata mna ken chamo ringo no chame matin tin jo amuna jogo eko ma bende madho kuong bendo chiwnu paro kanyo mar mondo mi kiko madha sasa
ritri e yo makare. Orituru masenya korom gajuang manataye chenro ni nyinga en Sharon Ongao. Mabiro en chenro mano mar ng'e jothumbe wa kawuono en chieng' tich abich mabende waloro bende chenro mano mar penj gi mano mar mbaka oromo nyaka higa mabiro dong ber bende ka koro waweyo makare lwasi makare okiny makawuono ntiere gi jawer Vicky B Matata kik di mabora.